Kodhi kaunti Masia nyakwara mga Jogweng midhiero medaloro jalup gavana Masia William Oduol kasane jogo mawuok e gwengi obalo kode kaluwore kod ywaruok ma en go gavana James Orengo. Kotane gi Fred Ongaro giwacho ni Oduol goyo lwenje wuon ma ok oriwogi kaka jokadenge ma en kama oyaye. Gisingo ne Orengo ni gichung' kode ka gikwayo Oduol mondo mi jatende luor kao kamano to gwe tao kendo wuogi apisi. Gimedo ni Siaya dwaro kwe ma ok gwandruok e kind jotelo mabiro thiro chenro mag dongruok. Matimore seche maparo mar thicho Oduol okono osechwale od bura kendo ibiro winji tarik 29 dweni. Kalure kod koko magore Siaya County between governor kod deputy mare mawuok Kadenge. Deputy en wuod Kadenge, en wuonwa, en owadwa, kendo en wawuok kod gweng' achiel. To koko mogoyo no okomako Kadenge sub location. Koko mogoyo en mare kaka deputy governor. Kalure kod gik mosetimre Kadenge, nyingwa osebedo marach kaka jo Kadenge. Kane nitie investor Kadenge, no wacho ni jo Kadenge ne wariembo. Thuru ywaro. Koro nyo wabuok. Ka kendo gima ne otimre cha, mane pinje moko koneno maber. Kendo waneno kochakre Siaya County. Mano gino okwayiego nikech maga chiel maketho dongruok ma Siaya kende neno jakomwa Raila Odinga ni county mamare ema lweny nyalo wuokie lweny kabilano. Mano okwasiro nikech seche gwaseyudo lal le Kanyaboli osedhi makasani wan kod gik manyo konyo Siaya County magini ledhi onka ledhi modho. Koro wakwayo deputy ma en wuodwa bed piny mondo kanitie wach nitie jokadenge ma professional luong gi mondo udhi bed office maka governor iwach weche machandi. Oduol diere mane campaign mane gidonji campaign gin kod governor James Orengo. Nitie gik mane gichiko wane gidhi losonwa. Koro gie sani en wawinjo mna nyinge radio to okotim gik matimre. Koro governor tiyo tijegi kende nango. Koko mantie motero ga radio ni Siaya County kama entie office no onge kod jomoko motelo kata wadgi moko mowinjrego monyalo tudogo wach mondo los wachni mondo wek tero weche gi media mondo duogo tudre kod